Wadonga ni gweche mag njore ni moheo ji 200 kar dak mar Salama e kaunti ma Lamu manyocho monj kod jo njore ma ichich ni gin mag Al-Shabab ndalo adek mokalo. Koro dak e skund primar moro kono kendo gin gi luoro mar dok e miechgi. Jo njore go osebedo ka monjo gi gotieno gino ma koro osenyayo luoro e kindgi kendo miyo koro gidar. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Kar saa achiel okinyi wachopo e skund primar ma Juhudi. Kae iromonwa kod gwen mabende kolo chiemo. Ei klese wayudo mine mafundo osikegi gitimo ikruok mar dok miechgi bang' nindo e skund primar ni. Ma bang' monj mane giyudo chieng' ngeso ma okalo mapod miyogi kiondko. Tunahofia uhai wetu. Hiyo ndio imefanya tuamue tulale hapa kwa sababu huko tunakaa tukiwa na wasiwasi. Hatujaona ile usalama huko tuliambiwa tuliahidiwa. Na sasa ndio tunahofia, ndio mnaona tunakuja hapa shuleni kutafuta usalama. Kwa sababu nahofia ukilala kule ndani ya hiyo nyumba tutachomewa ndani na watoto wako wote. Tutasaidika namna gani? Wakati kunapokuwa usiku tunaona shida imeingia. Na kunapokuwa mchana tunaona kumekuwa afueni maana kila kona unaiona. Lakini usiku ambaye amekusudia kulifanya maovu huwezi kujua amekaa wapi. En monj mane oweyo chwa bich ka owito ngimagi. Kuomgi ne nitie japuonjre mar sekondari klas 10. Chwo modong' wuoro gino mabiro tieko monj ma kinde ka kinde ka nyithindo to odong' ka parore gi madhi nyime. Tunaomba rais asikae huko. Kwa sababu kama bila alikuja hapa kutuomba kura na akatuahidi siku 100 atatupea hii masamba, akuje hapa. Tunamuhitaji pamoja na Kendeke. Timothy Kimani en achiel kuom jogo mane ojoti e skul. Kata kamano odok pacho okinyi ka okinyi mar dhi nyime kod pur. Odhiambo ofundo ngede ne kendo ochomo skul mar manyo kar nindo ka achiel kod joode. Unapolala hapa nyumbani kuna hatari. Maana unaweza kuwa umelala usiku jirani akaja kubishia mlango. Mimi ni fulani njoo akitoka inakuwa sasa yeye unashikwa na wale. Wewe umeshikwa inakuwa sasa wewe ni chambo ya boma nyingine ya karibu na wewe. Unakuta mnazenda hapa na mbali sana watu wakiuliwa tu, lakini sasa jirani yako ndiye anakuita. Si ule gaidi. Gaidi usikie sauti yake. Utasikia sauti yake wakati utotoka nje, wakati tunachinjwa ndio utajua kumbe si jirani ameniita. Skund primar ma Juhudi ema osebedo kar jot mar jodak ma Salama e kinde ma monjo wuok kuom madhi higni 3 koro. Ka penjo gi maduong' to en ni piny owacho rito ang'o mar geng'o monj malalo ngimagi kinde ka kinde. Judith Omondi, Ramogi TV.